2025 nen mano makoro oket tenge kata oket ayanga ne mosenindo Raila Amolo Odinga kendo yange kaka achiel kuom thuondi ma piny Kenya osebedo gode pacho kae. Oyuago Raila kaka jal mane oketo maino mare en ni piny Kenya, jo Kenya obedo koda freedom kata obedo koda lwasi mar timo gino mwadwaro ahinya to ka entiere bwo chike ma pacho kae ka achiel kod weche mamoko. Keto odiochieng' mashujaa kaka odiochieng' makoro ket tenge ne dhialo Raila kaka thuona ngiso picha mane ahinya to ne ling'any mare ka achiel kod weche mopogore opogore kedo mopogore opogore mano kedo ne piny Kenya. Nduku ing'e ni kuom jomosomo malach to ng'eyo ni sama Nyasaye oluongi ka nitie odiochieng' ma ji paro go mor mar gimoro kata mar gino maber ma gisoyudo and the significance of holiness. Omiyo aparo ni President Ruto and well researched. And mane omiyo paro kaka jaduong' Raila osewuotho gi Kenya. Gigo manodwaro mondo Kenya oyudi. Kendo kanya isomo tinwang'o ni jakom despite gik mang'eny motimore e ngimane nodwaro ni Kenya ber. To dwaro ni Kenya ber ma president nye keto ni. President koro luongo e jona rallying call ni gik manyo jakom odwaro boyudo gi kik waketh gi yo moko winjre. Mane omiyo chiwo odiochieng'ni nikech shujaa inyalo na pare ka gik makoro timore e ngima itoke ber moloyo. To mane momiyo ineno ka iwuoyi gik manotimo to maduong' ahinya en paro mariek ni Kenya ne dhi dongo, population ne dhi bedo maduong' mane nyaka wabed county government. Koro en joko ma Nyasaye konyo ma otelo kuondegi mondo kony sirikal maduong' mondo Kenya achieve purpose mar equality manye mama Ida wache lielka. Koparo ni jaduong' ne dwaro mondo somo bed ma very equal. Somo bed manono, chietho bed manono, chiemo